Russia poko. Yes, daktari mathiedho lep bende poko nyuol. Koro Kiswahili okang na wacha mang'eny ahinya nikech nyalo poka lweto lewa wil to daktari mar lep be poko nyuol kaendi. Kiswahili makawuna gombo ni mondo ikonya wudi nyaboro nikech joma achiel ok nyal rumo kapok awacho Kiswahili. Ng'eni Kiswahili nyaka puonjra ga. Koro an gi Kiswahili adi? Achiel. Ariyo. Kiswahili ariyo. Koro ng'ato yiero modwa wacho. Ng'ato yiero molokonwa. Yes. Ing'e rech. Rech ng'eyo. Ting'eyo kalagakla manu kuom lechgi. Kalagakla. Michwerogi. Ing'egi. Skills. Kalagakla. Iluongi kalagakla. Okay. Mano gi dholuo. Koro chwero rech iluongo nago gi Kiswahili. Ing'e mach. Mach ang'eyo. Koro we mach mahie wan kod pelni mach gimoro maka mach liel tenu chikore matiarore very good kanyo tidwa yudo machikore ne mapilore ne. Koro magi penjo bantirgo pelni mach iluongo nango gi Kiswahili, chwero rech iluongo nango gi Kiswahili. Ariyogi mie Yes lawyer na penjo no kipenja oka penji ni acha chandra penji ka yie mang'eni okang ne yud kata achiel. Lesuka goga simu. Pilni mach iluongo nango gi Kiswahili. Lesuka gaga simu kake goga cha lesuka. Oko bigo sani. Pilni mach. Ima option achiel minya duoko. Yes. Kata chwero rech gi Kiswahili. Pilni mach gi chwero rech. Minyalo kawo kakawa. Dala FM. Yes. Machigni. Ngoko ja. Dala FM. Oya orenya. Yes, Mike. Mane. Pilni mach. Kada chwero rech. Ida ka mane. Ana ka pilni mach. Okay. Pilni mach iluongo ni tone la moto. Ni? Tone la moto. Tone. Tone la moto. Tone koso toni. Ana chechi dikra ngamo seto page kia. No. Okawinji gimo. Kausi umoro. Kausi umoro. Ana do kao chwero rech. Ang'eni passport sikonya. It's a fail. Sambasa mane garija. Ni sambasa. Mani mijo kaje. Machigni. Wawiji bwana kike Kiswahili to wache. Kiswahili manade. Pilni mach en cheche la moto. Choche la moto. Choche. Cheche la moto. Chikiti. Cheche. Cheche. Chwero rech ni kupara samaki. Kupara samaki. Lavenda from Canada. Idhi chamo gimore bilna. Ng'at bi penjo kia answer. Dala FM. No. Oyawre. Wachi. Akaw mano Liz. Kausi mumoro. Wach mane. Ama kaboro. Ana wacho rech. Chwero rech, okiwach rech. Sinio. Wachi. Ninasugua samaki. Sugi raja kamach. Lesuka. Ninasugua samaki. Lesuka. Amingi velo. Makere lesuka. Kakao siebla ikaw mane kawuono. Negwa gi Kiswahili. Kill yourself gi Kiswahili. Ni? Kutoa maganda kwa samaki. Maganda ntiango. Nge. Amenwa answer. Kijini miseto penti kia answer. No, answer ngeyo. What? Answer ngeyo. Itija winyo moro ka ne lavenda mawuok Kanam. Lavenda. Yude. Lavenda ini gothi osiaya. Lavenda au mitimo Kanam wakia. Onya game.
be yuda mato siaya mato siaya walimu diki wili angeni okinyal ai kendo Kiswahili ngini bor godo me answer kako wache cha en chwero rech udi jaboro iluongo ni kupara samaki mano chwero rech to pilni mach iluongo ni cheche la moto ma chandi maneno ka ikadho gi ng'ato uruni moro ing'iya ni compare ngaja Nairobi ukadwa mna duoko gino nikech ukadwa kelo answer chon winjo cheche la moto kupara samaki